Osudani nyimenya kwa Ramogi, jaloch e tuke mag Kenya Rally Championships Patel obedo jaloch e tielo mar Rwanda Mountain Gorilla Rally manobagi e piny mar Rwanda. Patel notieke thuolo mokwongo bang' riembo kuom saa achiel dakika 20 gi nyiri 16 ka loch mare miye points 30. Jas Mangat mawuok e piny mar Libamba ma Uganda notieko e thuolo mar 2 nyiri 13 to Patel ka Hamza Anwar mawuok e pacho ka notieko e thuolo mar 3 gi points 21. Hamza Anwar bende nobedo jaloch e kidieny mar 2 gi mano mar nyithindo miluongo ni ARC Junior Championship. Tielo mar 6 ma en Zambia International Rally ibiro bagi e piny mar Zambia e kind tarik 20 kod tarik 21 dwe mar 10 kapok tielo mogik mag dwe mar 11 e piny kata bagi e dwe mar 11 e piny mar Tanzania.